Kamishna ma kaunti ma Garissa Boaz Cherotich owacho no kang mageri biro kao ne ng'ata midhi yudi ka gwenyo chiemb kony mitero ne jogo ma oro chando. Chiemo go eko nosidhi ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto kanotene kod jotend sirikal ma counties chenro mar chiemb kony, duol ma kedo gi oro, duol mar kony mokwongo kod duonde mamoko. Cherotich okwayo jodongo ma e gwenge mondo konygi e tayo chenro no to gichiw lipot ponono ni nitiere jogo modong' ma ok oyudo konyruok ma kamano, kowacho ni duol mar kedo gi oro e pacho ka dhi nyime gi keyo chiemo go e yo makare. All chiefs have been instructed to ensure that no food is diverted elsewhere, and therefore we are very keen and will be monitoring any issue which will be reported. Any cases of diversion of food will be dealt with family. Nawashukuru hii msaada tuliletewa leo, na ningependelea ama ningesema hiyo chakula haitatosha watu. Mvua naye ikinyesha ndio huwa sometimes unyesha mahali haiwezi katoshea kwa nchi yote. Kwa hivyo ningependelea hiyo chakula tuongezewe. Hii miradi imeanzwa leo iendelee mbele. Currently under the drought we are still on the alert phase, though very fast going to alarm stage, or what we are calling IPC phase 3, that is crisis for all livelihood zones. This drought is not different from the droughts the episodes of the drought that we had previously.